Makoro wasedonjo kaendi iluongo ne TBM family. Iluongo ne TBM family wan kaendi ji ni kama serious. Ji ni kama ng'eny kendo kaka winjo kawuoyo mos nyiso ni an ka jo pesa. Iwinjo? Odni kopo ni ng'iye mos en machiegni gi State House. Ochiegni gi State House ma nyithi Ruto kago koko kocha to winjo gi ka. Nyithi Ruto kago koko e State House to winjo gi kuma wantiere ni. Koro miyo kopo ni winjo duol moro amora to ng'ene mano nyithi joka Ruto. Kas aneno ka Lusiket osedonjo kanyo no endo. Iluongo ni Lusiket Nyakosoko. Lusiket wan kaendi iluongo ni TBM family. Ng'ato bochako donjo kacha to ng'ane takia nyinge to en gi sura maber machalo mar pesa. Koro ja pesa imbo rwaki. Gimitimo kopo ni isedonjo kanyo no endo, the first thing mikuongo itimo en you share the live. Share the live. Wan kaendi neno ka wan gi screen maduong' ma serious. In fact, mane main TV, mane mono nyuol to nyithinde omaki opogo ne ji. TV minaneno. En mono nyuol to nyithinde omaki opog ne ji mopogore. Koro kineno, I can't see. You can't see me? Like seriously, like you mean what you are saying? Okay. Let me try. It's like there is a delay in network. Aneno kataka ogine olimbo matino ko yene otingo gino senene. Setanga. Atemo kata na ko ohang tuana makolokre ko cham. Kodwa timo gimo dwaro na. Onge kanyo. It's on, son. Turning on. Anon kaendi kendo. Ni leo ko very clear. Owacho ni kawuono an very clear. I'm very clear. Bas Omari. Iwacho what? Leo ko clear mano Lusiket marwa. Sara je mosedonjo kaje chaindo. Kasto Asuke wacho ni Omari asedonjo los network. Okay. Walos network. Kwenye wacho ni Omari nimeshare live. Okay. Omondi Samba wacho ni Omari ber kabisa. Yani unkatunena makan loka podu mose magidholuo. There is nobody manyalo tembo mose ke zongo matini hapo. Okay, but Omondi Samba akaw. Kawono wan kaendi gi iluongo ni Onyi TBM himself. The NASA hitmaker. NASA. Wan kode kaendi iluongo ni Onyi TBM himself. Aneno ka pod jini kaendi Rigan Odhiambo osedonjo kacha nyiero maratari. Thank you so much Rigan. Jinika. But jomatin kende mose share. Jomang'eny to kendo podi. Jomang'eny to poka neno kotimo. Ing'amo donjo kaendi ma maybe kore ka donjo for the very first time an gi nyinga kaka pile gidenda ni Omari Nash chieno jemone mbele chiene meneno mbele miyoko. Kati nyalo wacho ni Omari dhako ngudi ni gichake kore kumnereo. To podi chwako sitirungi. Kawuono wan kaendi gi Onyi himself, Onyi TBM. Kendo kakineno wan kanyono endo ma is his studio kendo iluongo ni premises. Maendi the capital. Koro waluonge ni Headquarters. Ma koro headquarters mar TBM family. Yeah. Kendo ineno akono to wambe wanenore koch umero nyiunu sedhe mbele mere. Ambi chimore chopo kuma koro bwana amba kora neno lagi ng'eya. Ifa koro ing'eni ma koro chalo ka gima macha picha ji ok neno waneno to wambe waneno ji. Yani ji neno watu wambe wanenore. Bas hapa ni wasese tumesawa ni. Bas koro Onyi maro. Yes. Mokwongo wadwano kaw thuolo ni endi ikuongi mos jopiny ma maybe neni for the very first time. Mondo ikongi ni in magi ng'echa. Samoro ng'ato winje to poko nendi. Samoro ng'ato nena to poko winji. Koro sani ting'eni wadwani waneni. Yani wawinji tu waneni. Kamana. Anano ni Jalamo. Yes. The former Onyi TV. Ingani setigi. Kama wantie sani wacho ni hapana taka hii mambo ya TBM na Jalamo.
ile mtu ya TV unachana na logingeo kama uwe au inji maber kabisa kanye kama wantie sana omiyo okwan TV mgitelala nikech ni wasewa biro ma wagundu wan TV mgitelala ok kelno chiemo yemes wabedo ket mang'eny mgi TV mgitelala sigoma ye chako wan wan bottom up no manyiso ni kopo ni wacho bottom up to tene ni wacho ni uda damu yes uda damu safi sana serikali matiyo okay kongi kuna ne kwa wacho ni Onyi Jalamo koro wawe tibim wacho ni Onyi Jalamo ni endi nango ma debed ni no mokongo ko gimigi nonro ni matin Onyi Jalamo gikongi ng'e kumeae kore kwa dhi mbele ayo kaka to wacho ne Onyi koro iketho yawa iketho gini yawijo ko wacho ni bwana koro iketho gini Meanwhile, amedo paro nini ngama ni kanyo no endo pod wan ka endi ka kiwinjo no endo wan gi Onyi Tibim Onyi ma owacho ni en sani ok en Tibim iluonge ni Onyi Jalamo awadwa no wawinj maber ni ang'o miyo nowuok e his Tibimness moduogo e Jalamo koni ni endi baba ne aneno ka bet ni mabor matin baba no ni mabor matin ing'ama osedonjo kanyo no endo amedo paro ni maendi iluongo ne Omari Nash kaka nase wacho cha endo kendo kawuono wan ka endi gi Onyi Jalamo owacho ni en sani ok en Tibim iluonge ni Onyi Jalamo owacho ni kacha cha endo ni ne wan e Tibim wadonje tialala to yudo ni midenyo ne ng'eny ahinya omiyo sani en olaro maler kabisa ni en uda damu ing'ama ni kanyo no endo kaponi pok ishare gini kuonge share ing'ama poko follow page ni endi follow nikech ka endi mibiro yude e weche mag luo madongo ma maybe samoro winjo ka imes wan gi ji mang'eny ndani ya nyumba kendo gidhi follow renwa kachiel ji ng'eny ka endi ineno ka nasetango ni kaye cha endo Tibim nitie jok mang'eny ma be pok otang'ie kamera mang'eny kabisa elo wadwa winjo matut nikech wang'e maber ni e piny luo ka endi ko ng'ato kwer mana gwango to mano ng'ama samoro yudo ka ji ng'udho to wan ka endi gi his Tibimness makoro wuok owacho ni bwana an koro iluonga ni Onyi Jalamo himself omiyo wadwa winjo maduong' mang'eny koya kuome adaro kosedonjo kacha endo kendo wan ka endi e mbaka koro Onyi marwa yes iwacho ni in iluonge ni Onyi Jalamo mae Onyi Jalamo muwinjoga koro Onyi Jalamo ya kanyi mokwongo kapok atimo introduction an gi owadwa ka agombo ni mokete an dwe mang'eny ong'eya adani mondo kwongo fulore alafu an be abiro fulora maber alafu wachwake alafu koro okay bathe koche chendo wan gi wendo inyalo neno ka wan gi wendo marwa wendo chori machiegni mondo jopiny oneni maber ing'eni samoro ginyalo wacho ni yawa to mari nokelonwa wendo to kete mabor manade chaendo koro mokwongo na wendo an iluonga no mari mana kaka nasechako chaendo koro imbe inyalo kono jopiny nyingi matin kamano an donga ni Otieno Sajo awodu Kenya to kakise winjo Tibim gitiala osetero makare koro mulungu wadoma ikoni Tibim okose de kodu masawa okose winjo mamiti ose winjo kogi usego tiala usego Tibim but gimoro modani wache ni sechamu awuko kata ich mineno kantie dube kina nomo loka koni mara gino ketho chon yawa ing'eni an kaneno ka dendi ber kama endi to duoka story machon mar Tibim gi tialala ang'eni ni yako chaka un masawa iwinjo na yako chaka un masawa to kai wacho ni mawadi yudo loka koni makoro dibed no tek ing'en tie koma ko gimro timi idasa tiene ni fuera gbulu makare makicho bineno ka ng'ato kuoti ilao to mano samoro dase to nitie kumiki
kuot dichiel ni yude mapek dichiel to ma inyalo dhi kanye ka in okidhi kuma ikawe dichiel anyalo dhi kuma ikawe mang'eny mijuke kumijuke ni wani iwacho ni wani kuma idas koro ka wani kuma ijuke idase to bendi iludhi idase tiludhi oro seche miludha be kendo miya gima tin modoji denda to gino lal nono okay kamano awinjo maber kabisa kamano koro nyakwar mogi iwinjo kaka wachono endo ting'eni wang'ega tibim kaka okay Onyi Jalamo ing'eni tibim no en gima nodhi alanda kabisa en gima nodhi momako piny omiyo e kinde mang'eny oyote dhoga ing'eni kwa wacho ni ati Onyi Jalamo wang'eyo e field kaendi kaka msanii ma nwageno ni koponi ati babo kawe magi jok made koro wuoyo in fact no de koro make appointment gidhi adhi gate to soja penje ni tu idwara go to baba jogi udino ne dho Onyi manin enyi ka inde donje kon okikore ni to in e field kaendi dabo wach ni ati yani in ne partman wang'eyo Onyi kaka jangoma an partman antie then zero decide cha then zero jakomundo chokuma no tingo gocho picha to wachako go prime minister chin kaya to kato bed ne jodonjo obedo prime minister podo kwanango chumbi moro igori kada prime minister wanyalo wacho ni kano nange to no nange ke no dwa winje mitne molodo Kori neno ka okoneno pod wakasa kata lebe ni onge gimoro nango but ne pod rite kwene watemo miya jaduong' bedi to koro chopo kuma koro kati Omari adwaro ni mondo apim ni joluowa to sana fans maga mabe osebedo gi complex ebonga ndia to mnango ifunga fans mamaga mosebedo gi problem maduong' koda ni noringo nyaka apim ni mondo mi ng'ama nyalo winjo to winji because so then Onyi ne nolokore oringo baba about the best language magitiyo go Onyi na ndoga tano okakao gi kosa nikech samoro ka ging'eyo Omari ing'eyo ni gima ji adar mondo jong'e all in all kinde go duto mosebedo ka wawero mokwongo nyaka wang'en wer en tich wer ni ema chulo nwa rent Nairobi ka wer ni ema puonjo nyithiwa to wer ni ema be wachamo to wer ni ema miyo wan joma wan kawuono koro watime nikech en ang'o nikech en tich en business be koro kata kivumilia ni samoro pok oyudore to nitie kiwango ma ok inyal kalo nikech inyalo bedo jakuo Nairobi ka Omari 2022 wawachak gi 20 adana chak gi 20 from 2018 nikech 2018 noyudo kane wawuok e yiero 2017 okanye mane thumwa mar nasa tibim nomake piny kabisa koro ng'iso ni kam ne wabidonjo 2018 to ne koro wan jok ma ni system to kanye kama nayudo masira mabe nayudo liel kane mino danya sayo kao kanye mana chako ng'eyo go no ODM chama machalo nade nikech kai ng'ato machalo kaka an manowedo thum maduong' malich kamacha to koro liel omaka to ODM or ignore or they cannot do anything gichalo kagima onge gimotimore be ka gitambua corona kanye kama ne chunya ochako bedo gi to matin gi ODM kara party ni mationi party ni en party machalo nade nikech ka koro mae wayudo liel to mae liel momaka e ot min oda emo to party ignore anyway I okay giru liel mara dango ka rengi kech okana rengi renga corona pia vumilia tu miti mekendi atang'ang'ana tu atimekenda go siepe manoyie watieko kane wabira e by election makibira to anna support ODM kabisa mabe na chungi ng'ato kanyo niluongo ni Tony Ogola Sine en mano dwaro dwaro kom makibira banka maremo kwa no seike koro kane wadhi e nomination to unfortunately ne okwayo Imran Okoke manoyo e nomination koro do ing'en ka nomination oserumo to ji tedo ge bedo e ot achiel kech wan koro wan jo ODM
Kuri ngeno wan kaka jo DM Imran okwaya mondo alos ne thum manyalo onyalo timo go campaign ebu sede wa to o kawa nyalo kwaye mondo okwaya mondo mi alos ngo alos thum mar campaign alos thum umay to kana alos thum to agocho Imran yani so Imran thum mani wacho nan mondo alos cha ase tieke koro orna pesa ne war timo agreement no dhi chula singa 100 kech na dola 200 to wacho na 100 monyalo yu koro ne na agree ni kech mano party wa ODM okinyal chuna hinya pesa maonge koro bali kana sema tumta goje tumta setima asetieko to ngi tan bwana ok chal na kawinji ka takami weno kachalo ka ngama yes studio to dibed ni wonda tajo no Kenya bedo ngani ne giwasi wasi karawa ya orne sample timango owinjo ngien kara gina selo so taoro ne sample ngien ka oro ne sample to koro ko maxim koro ka gosimo ko mak nyaka chopo gotieno ko chopo sa news to ngien na loso Kisumu ok ne rebe aditi ma recording Kisumu kano chopo sa news masachiel kara chingo jo no a Mombasa jo biro campaign to aneno e news ka tumne majimielo kibira nivinja tumne mwana no ka koro jimielo kibira malit ndani Imran Podpek kuri ne na dani kara bwana mana oro mana sample ya kara gitumino se moro ngani maka oro lele otiyogo kuro andego na ora pesa na koro kago simo go maki kago simo mako chuna Kisumu abiro Nairobi ka kora manye physically kora dai koro simo koro simo lengo olengo simo kabisa tabenga na ngi go imastru be na clear ka jok mana tiro koro no kamor gino no ango yema to ben Emoromo go gi arenga biro siepa mo no won Ken track Kibra Langito Ken na ditimo ne Imran tum Kisumu to tamre chula mabegi ga otimango o mag Kisumu akwa imondi konya abi awar giga to ngizania an kaka nyalo konyi onge nikech an sani ok support ODM no ana support Jubilee kineno ne do ka imariga chu koro in ka jogo luo kito gimetim to ge talent ni ok giluo lok pum no ibilo iweno ago mariga tabe ane no na dier ko ponjo ko se luo kaka mano sima be ok gimak mano afinen madarau to ke malo ko pum tabe go mariga to marigo chulo koro pesa mane marigo chulo ne mana chaka chulo go nyaka tum Imran studio chama waro ogika iwinjo ko ingen kech poda hero party wa maro DM na neno gima nyalo timo ka kika wuo maracha social media nikech en giro odwa ochalo gima koro ade wo kora linga vumilia but koro ka campaign ne mariga kech mariga motima emochula Ingan kora timo campaign mariga Podpek to obe tumcha poko okoweyo tumjo ene timo campaign mena ka campaign to mano wakalo kan but tunya to koro sebe mari ya party wani atemo gik mang'eny to ge umiza sana wabiro watimo abira timo ilongo ni BBI na timo maber kabisa ma nitiere Emoromo majatelo milongo ni Kathino Kot ne omaka maber kabisa mo mia support yote manyalore mo waloto tumno maber unfortunately ne BBI okodhi maber ma tumno la kama kanye manyalo wacho ni Catherine Notima no chore lwete maber koro 2022 makoro Emoromo waloto tumar aloto tumilongo ni inawezekana baba inawezekana ni anagoro mia challenge mathoth kana timo tumari inawezekana to nyako moro milongo ni Wanja omanya to ngisa ni Onyi ana nilonga ni Wanja nyaro kuyo tadwaro ni mondo watim kodi collab tangisa Wanja na segolo tumoro makanya lwaro mondo krataka golo tumoro machielo bisani but aparo na pana kech nyako ni nyaro kuyo to wadwaro kura wamakra ge nyako ni mondo wayud gi maber to angise koro gima boti modwa di studio no do ka record tumlo barikiwa studios ka wodfi mundo oket mana duone thumcha koro kwa tum manyien mana thumcha koro kwa loso tumlo to tumlo bedo maber kabisa then kijalo paro ntia Azimio manodhi Nyeri koro nyako ni kechene nyaro kuyu to Nyeri kucha eno ngere koro no jo wuoyo gi women rep Nyeri kechene ni Azimio mo ayudo tich koro wadhi perform
Yeah, wadhi perform Nyeri. Wadhi perform Nyeri. Ne Azimio. Lakini under the through nyako chake ene moluonge gi kocha. Yeah. Koro luo korwa koni gine giluongo Musa. Iwinjo? An adhi gi yor nyako. In idonje tipo wanja. E tipo wanja. Awinji. Koro kwa chopo kocha, tayudo jothumbe kanyo mango kuche gini kanyo kina Ben Gidae gini. Koro Ben Gidae mane en MC chenu. Mudomo bagi no ken MC. To Ben wachwana ni Onyi. Bwana yodiran koru koni weche ng'eny wan ng'en wajo jubilo wabiro support lakini un gi weche mang'eny ta penje nang motimore baba ni owachna omiya order ni in kiki perform ka. Kule ng'ena dia bok dibed ni nango motimore ta gino maka gi paro sana ta manyo bwana mwengo ni Victor Marende. He is my witness. Yeah. Mano bwana mati office mar Orengo. Tangise ni bwana ng'ena ka to giwacho nanu owach ochiw order ni in kiki perform. And kika perform. To Victor maka to tera il babu. Babu Owino. No bwana ng'eno nyini ka to utamo nyino nyok nyal perform. Koro babu wen kare jana bwana ng'eni siasa. Nyaki bed strong. Kata wali kitamo wabed jok no mawan ka wono gi seche moko ni mayo na kata microphone kon mautu wawuoye yango korin be push to. Koro kijana moro iluongo ga ni Fubu. En security ka jakom. Koro Fubu iye no wan sana. Ere gomiyo wan Kikuyuni to wan joluo to koro wan joluo wegi mwagore wadwa tamo nyini kikitemango kick perform. Koro Fubo kelo koko kanyo kidogo angise ni bwana wawe yake ko wach kika perform kinyal ng'eyo no issue nen oya wisho agikanye. Koro ne oka perform odiechieng' oka perform ne wane stadium wachako wadhi sports ground nitie kama ne jako rome gi youth be oka perform. Koro gotieno tesama no pondo Kalomo chungni wuoyo tema kopondo Kalomo atero wabe wan gi yathum waka mondo perform maore ka apapo me stage gi por tuwo pondo Kalomo ebiyo ng'en tich mane wadhi tiyo Nyeri ta koro nyalo chula nikech ok na tiyo tich mane wadhi ebiyo koro kaka dwa wuok Nyeri ada duogo Nairobi koro onge ebiyo mo chuna biro pondo Kalomo makwan kwan ng'enya na biro tich to ok no chula wodi chieng' neno kata in fees ma fix na weka koro kai ng'ama chula e onge kaka kadwa dok okang'eyo to pondo kawo silingi 10,000 kakusiek okochula mondo mi adog kanye adog Nairobi safe ma omari aduogo Nairobi ka koro kaduogo Nairobi kae to nyako man watimo go kolabo miluongo ni Wanja koro jo feel karonyini amakora kode to joka dware gini nyalo hinya kata koro chako avoid makata samoro kagone simu to komaki kagone simu okomaki Nkecho neno no ong'udhi gi jo wato komakore koda nyalo hinye kure ng'ana be achaka go kwano machielo tena pana gima de timo ka we muda lok punja agol duonde chalo tu machielo ema wedo go koro Raila na mpira jo na mpira anapatia oparanya iwinjo kuna bia loto tumno kendo manyako cha koronge koro tumja modhi omako mach kabisa ema yudo go tich nyaka gijoro yo media kakora dhi timo chukua kura Nyanza mane wadhi go dongo swagi gi odongo ododo jasuba iwinjo tumto go mako ground Omari wadwa bedo gi Azimio Kasarani dogante kora ng'ina anam jathum mawer e ODM Azimio maging'ei mathumi ging'eya maber kabisa onge ng'ama kiaya koro maji mane emano chung entertainment e Azimio koro maji gochona nonyi bwana public demand dwaro mondo bi perform Kasarani lakini secretariat ama office kajakom ka to ok dwari makata budget mari onge koro in kiyie ni nyalo biro perform nono to timango Omari na dia perform Kasarani free of charge volunteer to jothum moko te chulo 150 to 100,000 and a volunteer nikech ang'o mae en girwa Omari ma wer Nyasaye okonya kana wer to na wer maber ma ji opuoyo koro ng'ena duogo ka koro chopo kama samoro kata ka gik Azimio go nitie onge ng'ama ng'isi kora juno na chuna adhiya aluongora kenda adhiya keta film gini en girwa yani chalo ng'ama sare koro kama no odhi tieko gini tarik 26 December 2021 kakoro wadhi Budala oluonga Budalangi gi Wanjala mondo atere otero certificates magi mo oluonga ki N not as ODM
kadi ba perform ingen an fan base marantiere ga budalangi following madunga bisa budalangi koro kana dhi kanyo daido kaka tu mar baba na mpira ndio sema ko ground court baba na mpira na anapatia nini koro tumu mako ground kuchamba lich mokalo mawanya lo wacha no nyi bwana joero tumini koro tarik paroga uchia wan kazi mio Kakamega iluongo ni lawyer declaration ma wan lawyer declare ila kaka na magede miango omulo koro nikech joero tumini ka inwo dhi kodi Kakamega tedo kabane no ngeja mna dog Nairobi kora bia gadala tabudho matin to tarik paroga kieko kinya woka chomo Kakamega koro kadhi tayudo jopum kanyo ma wan lawyer to siepwa ma iluongo ni Manuel Musimi manowero lero ni lero be wayudo kanyo kagi yuarega gi DJs mago Mega 1 Emmanuel Msimbi dwano mondo ogotum direct from computer jo kadwacho no mondo chuo sim koro giwa ng'ejo katokiae kode nangise na bwana halo luru artist maber nikech mae engamo lero mathume be jako motima ohero mae lero ma odhi maber kabisa kama kuri ng'ejo jogi perform Kakamega perform koro ane madong an mapokatima ine makori ine makoro poke perform koro ingene DJs ka ongen Onyi bo wer sama jako mtima ngo donjo sama jako muda okay makane jako mka koro MC luongo jako mondo donjo wuo to DJ taketo fuma mondo donjo tima ngo perform arwak go jako ema jako mchungo go DJ hapana leta matanganyiko nataka lero ni lero ingena ndgai doste jana kadonjo ka perform Kimida. Ten nil. Nyaseche ngino no trade brand. Abaro mundi understand au mari. Mbi maduong ma Jakom nego ko wache mbele jo piny alpana taka machanganyiko. Mangisa no nyi en machanganyiko. Nataka lero ni lero. Bogola stage orwak lero ni lero perform machemo ka perform mari. Iwinda. Koro jo media koro la wadwa penja ni begi ma Jakom wacho affect machal nadi. Yati ngeno wango mari an dhano. Iya wang kabisa ni yawa uri Jakom yawa. Gika timo gitese volunteer higni giduto tumaloso gi pesa na atimo video gi pesa na ajigaramia kila kitu daka mogi tibiro watimelo jo pili mwa pale ta machanganyiko mano koro ebo winjo kana duoko gimoro ni karama kore asante botima bomea gimana timo na la munya sai baba to Nyasaye mai polo malo maneno ji o mak chunya kika watch anything marach ibinda mavumilia kabisa dogo Nairobi okna perform umari waduge Azimio mara hiyo Kasarani kendo ankana mjona chimu nun Kakamega ni byokucha kuchule ngamadu wa chuli okitio kora manyo manaka kadogo Nairobi umari kani waduge Azimio mara hiyo Kasarani it was the last rally makoro Diamond bire chiengno rally not him on Sunday rally not him on Sunday yes. Koro on Saturday nikateka preparation e park. Dengan koro adini ama. Wa wona bia manya nena fast kan bia na perform. Omari Onyi TV mlisecho mondo mia ne tuolo owerie kata nga madwa chula ngeno onge. Kana de baba no wacha na bwana. In port tuolo ni onge otamro kabisa no kinyal perform kai. Iwinjo. Tamtaje na tindi yese godoka wadegi Milka Omondi. Mawero Yesu tiyo talinga yes kuri ngena niso Milka ngeni matimore an tuolo na perform ka otamore kora na onge but in kin kiketina kikichwe mo kibiro perform iwinjo kata anabo bila tangizo ngara ka utamulo ka perform mondo kikabed gra yako ocha miya uru kad ana yebe kata kama jotelo nitie kaka kika perform to ambea ma kad ne okomia but kini na cheng Azimio tabia Kasarani e pap koro being security kam topi yongea to giye na timango adonja but adonjo kakara yea okadonja kaka Japon okidonja kaka msani okan musani mama neno kala ni mogi picha no kawe kamara chema ne Diamond giri perform cha no kawe but nan tie pap kuro ki manodhe ochwanya kendo makoro rotieko makoro biashara go diem no rume o mari Mudomo bagi luongo Milka Omondi ni ngama biro wer next luongo ni Milka Otieno to mama jono luongo ni Milka Omondi kuri ngena film ma giro akikethre wabia kuodne samro wiyo luongo nying mama cha Maromo nyako luongo ni Milka Omondi baba bwana no dhira yani kangama biro takataka toka hapa umbwa wewe gasia ini serumu
Imagine mana ada bi mana anyise mana gini atu mzuri. Koro Kelly man MC mar Kalonzo ne ntie bakwa. Ema kwera no nyi kikidao gi bwana no. Usigombane na huyu mtu. Awinjo kako yanyi mbaka chunye melengpi. Bwana ngana be adichwo. Okni koro bagi no endichwo moloya. Angoko ngajao kenya taka tag. Utokuna nyola ranga marnya. Ibinjo manada na kwanye ta feel na pa na dipo kagino kelo gimo marach na bigo ora irali marna marja ko. Koro na vumilia ba walk kanyo abia bedo malo kama ne MCS obede. Ama ko mana chunye. Then ko chopo mutieno Karsadek to Kelly gochona. Niketonge gimano timre na ipap. Dongi kano nyi in kanye. Angi jena antiere ot. Bia de town sani Grand Regency. Iwindo? Karingo tabe kaido Kalonzo gini kanyo. Dongi makeli yo wato na imbele Kalonzo kwa chen ne ane pap to gimo timni kijana ni aneno giwanya. Kijana ni inyanyasa ODM. Joka okudware gimo koso wakia kema Kalonzo todoge kijana noti munwa kampene makasi South kama ber. Kalonzo pornya pa. Kalonzo pornya lo pa. Tokoja luo. Kijana noti munwa kampene kai mawabe okalo. Mawabe bende waido kanyo. Kijana mos. Wabe ibede serikali. Tokowa bede serikali. Inga kibed serikali ni katako kalo party marango ma waipa. Kura aningen na chatiyo ga mateke azimio kan gi hope ka gise donjo tabo donjo serikali kokalo kuom waipa. Omari oknewa donjo. Ruto odhi otimango, Ruto odhi oyombo. With those frustrations say jogi no miya nyaka offer mar 5 million through Sakaja. Iwinda ma weyo reject magara jogi ne daw koda wakina mai girini na we pesa niketa 5 million manager you dear offer but now what you know kanyal betray jowa. Iwinda Kasarani mawo ukakabwa kauna kagari but tigo jogi wadi ka 5 million bona nayo kati na peka tena pana ado counseling million achiela dieto to telo chomuluola ado betray jowa we mona mark chunya mana we pesa umani. Iwinda alafu wewe million a beach 5 million na wewe nikase kisibu barata ni bwana bikao million a beach mabina ka live wacho nyaka iwinjo baba ochopo kaka no dio timore iwinjo ni oknewa yombo Ruto no dio yombo wa kama no timo mo yombo wapoda Kenya kasani mate bukaji Orlando Ruto watero kese court makata kingi hiyo kaji ntiere Supreme Court na katingo box katata antiere Supreme Court kama wako combat full wapambana mundo wa yidi Telo an kata chieng manil riembo chirchir bomas na ntiere kanyo then dakika moki yani non ka koro ginyo bayo wa Orlando to bedo president Omari what should I do neda timango nike adom koro jok mane a fight ni okudwara jok mane okadwara moyombo mako ka support gi tange kocha ni kocha okudwara yo mari arada kenda aonge odiem okjogi okudwara joka pod ne dwara tena pana siasa rumo tasegi jok roto to okudwara let me show them what I have emo minano kalo to tu mabe pokjoginjo inyo ana onje matenda kwa badilieto alenga mawadi launch tarika boro KICC Omari nyaka nene achakwel wa launch kama na tumbe wa egesa ni launch tu Ampaka launch tu megesa Omari na launch tu mokwongo dadora Jodalas abira launch tu Deep West Nairobi West abira launch tu Kataro Bi Center ewindo koro mari aningeni nongane Joseph tinge kisomo kata mu magi manoti ni Joseph mai muma mano bedo rejected manyo lane ose odio yodore ka kingi mbo bedo kingi mbo bedo kingi mano kore Onyi today iwinja ayudo raka kingi tabi bedo kingi wan kanye kasani ibena ataka beno no environment mawantie dongane mane gimana chako magi gin mana fruits mawaneno mana niketa wet pokari lizu kata tu mago gin mana iluongo ga walungo ntengo mago mana momosi go ero kamano ko mloso na tuma mapok jo pinyo wijo pomni to se emose keto wa kiwango ni mano pok walonj to Omari adwa wacho gimoro ka ne joluo to kaja luo maber manyalo winja to winja gi ng'uono mar Nyasaye
Aneno ka jini ka idweno kumure wasiboda ge no adwa wacho wach masira sana. Inyalo neno chi ng'ato kober tigombe ka. Makata kodhi e duka ilisiki iluonge. Ikia problem machuor ng'ano PTI ot. Wahero baba Raila Amolo Odinga, but wakia who is Raila. Raila Odinga kok dwari to ok dwari. Maka itim gik mabeyo nikech Raila ne reject Kidero nikech ano. Reason momiyo Raila ne reject Kidero no kodwar Kidero en ang'o. Iwinjo? Koro pachi wa mar ODM okorach. Ober, but ober ni joma nigi pesa. Nyaki kuong imany pesa woko. Ket party mar ODM en kamitime business. Mano emomiyo okdwa ng'iyo mari ni chung Kisumu West ni deliver ang'o Kisumu. Gimidwa ng'en e party mar ODM ikele ang'o. Mano gimidwaro kacha. Iwinja? Ok ng'enga maber manyalo. Mano emomiyo kata siaya wa nasanga ne tiyo to choko pesa gugunia to tero ka Raila to podi puene ne maber. Iwinjo? That is money ODM. ODM is about the money you have. Ikoni rasangane timamo. Rasangane choko pesa gugunia to tingi wiye to tero ka Raila to podi puedo go times ari. Wundo no wacha no babi mnoketa. Mnoketa. Okay, to be sincere, rasangane here siaya for what reason? No, don't go pay la peña. Era la peña. Leadership qualification and 0%. Koro. Omari, let me tell you. Young people or youths. Kaombulu sani. To ojende okdwa ng'eyo history mar party. Wano kodwa ng'eyo kama party o ai. That is none of our business. Wan gima wadwa ng'eyo. Nyowa yieri MCA, nyowa yieri MP, nyowa yieri senator, governor, women rep. What have you done for us? En change man. En change man mikelo. Onge ng'ama wayiero mondo odhi obed loyal to the party. To the party. That is stupidity. Omari mano ujinga. Mane mimi nyo jimachano kaka Jalamo giri, jimachano kaka Nyamita giri, jimachano kaka Elisha Kuba giri, jimachano kaka giri Rochanda giri. Jogo boro endelea tiyo. Gimomiyo 2027 gibo siemo niji. Ndara ni nyo rach, nyo waloso. Skuli cha nyo ketore, nyo waloso. Osipitani ni nyo onge yen, ne wakelo. Daraja cha nyo ketore, ne waloso. Nitino nita kudie skuli, nitino cha nisomo, jiboro miyo yombulu. Tokita kobiru nito wa kakane in loyal, kakane go tibi mgitiela la estate kata komti moralis. Those are a bygone stories. Enough is enough. Iwinda. Towan kaka wasani. Umari dano winjo wa. Dano winjo ngama darau go nyiti bimno. Endelea darau go nyiti bim to gime ngeni kami darau go nyiti bimno. Message mo nyiti bim preach. Nitie ji achiel ariyo adek mawinjo. Exactly. And what I want to tell people, it is our highest time. Manyaka wayer ngamo setimo no. Inyo siasa machono mari ne en gani ya I will do. Abiro timo. Sani mano kwadwa. Ankopo. Wan sani mano kwadwa. Wan sani mano waro gimise timo. Ema wadwaro. Iwinjo. To gimadwa wacho ka. Adwa wacho ka ni advisors mag baba wajakom Raila Amolo Odinga should be arrested. Yes. Advisors mag Raila Amolo Odinga should be arrested. Nikech they should tell him the truth. Dano umia pinika umari. To mano ya advantage makero kao. Mano ya advantage maruto kao sani. Nikechipo odhisiaya, tiyudo ni nitire ng'ama jo party dwaro. To jo piny ok dware nikech jionge maber kabisa ni onge gimodhi timo. Kidhi Kisumu the same, kidhi kama the same. Iwinjo mari? To iyudo ka itamiye certificate nikech ionge pesa ama nikech okino osiep Joko Odinga. Iwinjo mari? Titamiye certificate imiyo ng'ama chielo ma loyal, then ibedo kanyo. Koro iyudo ka
in kiongozi ya mtaa in gi jopiny lakini malo kudwe ngato kako duolo okay oduolo go sani nikechango nikech oduolo wacho gik mariere madiere nikech ka pesa tiyo marache county okonyal ling nikech koling mbal county masero be marom to onbe obedo answerable nikech enbe entiere e government no imiyo to koro sani do gineno ka korede gwe up down left right you see koro joluo wa ochopo time ma ng'ato ka ng'ato nyaka tigi wiye omari jaluo oketni ma wanye jo mariek mokalo e Kenya ka wanye ma jok mariek ma kata kirizon gi jaluo tinge ni rizon gi ngama nani nyaka ibed careful ki rizon gi ngama osomo to when it comes to politics we Luos are the most political stupid people. Yes, that is it. Ninga to kodojo a polling station. How stupid are we? How stupid? Wani wafuo kiasi mane. What wafuo kiasi mane? Bwana. Gima watimo. Wadwa niyo mari. Koro sani to wadwa dhi chairman mar social media koro wadwa yiero ji wadwa kuongo nyaka wachambwach to mari in e live stream isebedo ketimo weche mage miwacho e media in gi followers marom nade bla bla wang'iyo qualifications ok dwa ng'iyo ni ng'ane Onyi kidi mose yiero nya Onyi mari ng'at mane ng'ane miyo kura wabede kamano umari eno siepo yi umari nitie gima omena ni jawacho naga ni pimna ne wacho ga mar telo mose bedo ka inyanyasa wachakre kwarwa mokongo ka kare kamine ni wacho no ai chinge chumo kanyo jo lit naga yes dala bende kaduonga ahinya dala kaduongo nyolo wanya mang'eny ahinya moko be nyaka wuogi dala bugi di bak chiel kocha to seche mawuok ka wonwa ba jago dala kama chielo ok onego lawa na timo gima rach nikech pod agedi do puonwa awinji akendo winja ok awinja kanyo maber dala duong to seche ma dala duong nyithindo moko nyaka wuok nyaka nyuol moko mabena chach nyaka nyuok moko bende nyaka lumana ka kit manade moko bera lakini mi nyako se wuok boyen koro isetere school bosomo bo wuok no dwaro dala no timo gike we mi nyano timo gike we kidonde gi nyathino kopo ni dwaro ne ber ke dwaro nyathini ber makoro kiloko gine politics makoro ka loke kisiasa wani to wakwa jakom no kineno ka wahi olengre kocha we wahi aka botum gik kocha bedo mana wag joma ifulo kago jomo yie kod miriambo gi go bendo donga kanya jomo yie gi miriambo ma pele by partisan bo donga kanya Ikena omari ko kitang to kana 2027 ubone no kaja gomchung to kwa we wachmo iduoka iparo no nyasi wuoyi gi wik mokalo nyaka nyoro jakom dhi chung 2027 na wacho nuka betka to kena chaka wacho kawuono nikachoko par jakom gima paro ore at 75 diwa parano okipari wana yingul kendi kaka ila no but okay to be no we are just trying to be real jaluo that's the reality jaluo winja nikeje wago ki family an ko nyola wawe an mi ma duong ma tin mugi ka wacha nyola ma ai ko kwara no nyoli family marudinga ko dinge mama ko wetigin wan kod kinyata ga gima bro rudo to kan tije luma nyalo wacho na riambi wachni to bioduoka namba rio ka wacha kwadongo ka kel wacha ko kara ele biro kod Odinga biro kod baba wa mameno wa jogo wago ochako nyuola elwet Odinga taponi elwet Raila nero yingoro an koro kaponi elwet Raila no 2013 2017 2022 jaduong to kutieko to don't grand collusion ko wuki grand collusion watino wana rach ma ngano sina in handshake to jaluo mando to sugomre to yika kong'er bwana ndo chamo by handshake Nairobi odo dhi openjwa kondele nadhi to sedhi
nikech jone lit nwa ok inyal biro penja nadhi idhi kure to ne wacho ni bed kanyo idhi kure gino lit olit to kirango gi kako nyiti bim moseringo kata wana yeno tibimo meu ma kata kare gi maro tumre kume do adabu ana onyi pimo gwa bwana nyoka ucheki posta hotel go da ko idala nikech ne na believe no kuma intija kana ukuodho no rado graila di dondi room ro gi kuodho angion bas obadu golwa oko mane gi mali wan go to mane area mo ai gwe mo ai ko di mane ibinto kata gi jera mane ka ko ngei to ko chopo no ni pod kendo pod struggle ga sani ne ka pod waga form manyen donge waworo ne wane gari Onyi wacho no yaka baba ke lwete. No, what happens to Mari? Ing'e sama geche ochung' stage. Nitie geche manyien gi moti. Yeah. To kapod gichung', inyalo bedo gari miwuoro kaka uneno mami safari. Yeah. To kari bete gari maonge fuel. Ami bete gari ma injini onge. Koro ibiro ng'e sama wuoth owuok. Koro ne wawe, but ne wawe wrong people. Iwinjo? Uwer to fuel onge une modwa kuom modwa fuel. Nitiere wer moro ma jo Tanzania nowero iluongo ni mshike ndege tunduni. Mshike ndege tunduni. Sisi wajanja tumekimbia. Mshike ndege tunduni. Waliobaki wataumia. Yaani tema ngizo jotuma porodo unge orien. My friend, chakuru Onyi Papa J, my good brother, Aquino Chogo, my sister. Kama watie koni ben, we uguru kono waste time u. Wore urgo DM kama ODM Terezi onge. Girange watch mogona. Ranguru watch mogona. Ubro nga watch mogona dakama. To se gorin party gini go te bo dure. Ko se gineno gigo. Wan ko Silas Jaga Kimba. Jaki mani wase budo ko kawon ko dikose. Jaga Kimba skanyo gino hama mata ko Jaga Kimba magi jo milio mutengir bana un wrong advisors. Ugi yero right advisors mo ko ngira no akuri. Jakom 2027 wangani bijo kagi wacho ni ga agent ja dangan di manya ka agent. Yani dong yeli ke chuan jo manjuri to ni ga polling station to cholo. Wazering wa mu. Nike joko dinga oko baba udinga utie no Raila achaka nyole nyiga ariyo chaka kendo dongi lweti Iyo gido giber ka gidier onge kanyo do wazi koni koni nyaka no ngi mwadwa mwana ni chunye ber kendo chunye yo Ruto chunye ber yo mahina Bwana Omari ujua na wana wakoto Omari go wachini gimoro Kubeki bet Ruto kama Omari Ruto isemnyoga mumonde kogani you cannot dine with kings and remain the same. Koro Ruto is the real king. Omari okinyal romo gi Ruto mbi remain the same. I'm telling you the truth. Ruto engabe kimoso kama ni mai moto Ruto. Kijana yuko namna gani? Ko mosi kama Omari. To next wadi live odi kai be live dak ni mtoa. Bwana kiki wonda mawuoge koni mabiko na yu kwa yuri mara. Baba oyudien sa. Yudien mane maisha. No, igani. Mendini jogi luara gi kod ni mabe. Luara timenyo gi mara chiel bada ya moro. We okungo tangu jo murito by the way. Kike pani ati ni wawuo ya ni. Mano ko ne ni odi mara. Mano ko bwana mina no bwana ni bundu ni are. Jamani. Bwana no mano no Ruto mi. Mano ba mi bundu ni are. Mor mai machielo ni be. Mano be ni bundu ni are ka ni kamoni ne no. Mano ba ko ba bute ko. Ane ko ni do wa ko ka dan no ngero gi mo wa. Okay. Ane no kadene. Benyamna kilora ot. Nano macha mixa mar radio station. Neno mbele te majari manyo se mia. Mano se chako di project. Mano mixa mar radio station. Koro kima kata neno Okay. Lo kendo. Lora ani ine na gekono. Ane ne gekono. Ineno ki mano studio makit mago nini mag studio yote hapo kinyano neno no.
Mano pur watango negi. To iwacho ni mano mana tengo. Toka be inyalo somo negi akia kisemenyo toka. Toki undike ni Hustler. Ng'ane gini maber. Hustler 001. Umanyino sedar chutho me. Ni Hustler 001. Be imenyo gino maber. Wan ka. Gina mako maler. Ok ana tega dhi. Omari anadhi an ko ponne no kin na duoge odiem adina duoge no nyiti bi moduoge odiem let me die okaduog bwana okaduoge odiem makatang matimore manyanyaso mateso gi madara o masere ne e odno ida iwe odiem to adwan mona wuonya ga gi jo osiepe wa ngien ki yudo gimo maber kamoro maber to okicham kendi okibed jawuoro koro mari nash kata yi adwan ibie yudie adwan mona bi kopo na bire yudie unyanyeo na cameras gigine ba okay kara nyeo ni cameras and change and change okibie yudie ka idwaro cameras ibire yudie wadwaro lokruok wadwaro change omari in gi ji mathoth mawinji wadwaro mondo in be ipi you catch the fire you get the message then you spread the message outside mondo ibe lok nwa jomoko in nyaka nyo watie kini be se jok mo defect no okay yudie odiem podi ti se with the mo okay odiem mo bien dok daily mando kada jalango nyo puro dano lokore Omari daro lokore 2027 ODM diko sokaraje. Na hero ela nyaka gima daga kwani denda. To kani yokane ne warengo wan jo genya wadonji MDG. Ni wangalo no chingri yambo kado ching wacho no wagik ma okwa windu chinge na ora kendo nyamin. Yes. Ne wangalo no ching wondo wan ngane rengo dhuke ODM kado kendo dhika MDG. Kosene ni onge kawa daone ware mani no DM masiriya so kidu ching. Anyalo paro. Stage kama ni stage. Anyalo paro kama ni stage jera center mo yuari na kakodi. Wakwino bwana kwira ai ni kina to kutinga wonya lego. Lakini wonya lego ni logrele kenya boli. Mafwalo kwa mukade. Uchimo tumoki kumangeni. Omari wadani waguza ne matim. Bese akaki na we ane gise tako threaten ngiroke mandamano kendo. Mandamano ya winjo gi machalo machandelan to wal gol wani so gin gidemben nyocha wacho ni nango nyocha wacho ni ibo luong giga ingege ni kata mana discussion ama by parties amanyine no iwacho gi jorie me madwaro jo UDA tiyoga sirikal dhiga mbele gine ma kilombo ga mondo giwuo koro gima itimo negi giweyo gito gidhie ndara tichwado gitiaga skada iwinjo tite kiluongo gine biwo wuo uru to gibiro tilo ioro ni gidiari adek mawuoyo marach to wacho ni wach mwango igi to igi wangi wuok kendo gitawi to time ndhi kata ngani ne lege ti Ruto tiyoga chingro ko higa Ruto tiyoga omari they to call the ni koro lakini wan joluonde akia gi manoti ni chieng' ura yudo kano pang mandamano mokwongo bwana moro nyiewo rombo no mano rombo moboyango ni kiny gidhi golo Ruto state house ng'ia ne en neko mane manodonjo nwa bwana Ruto nose gatamo ga muma kata wanda ma kata wayuagi gima wanyalo timo siri nitie mara dokolo njolo siri wan gi ji mariek machalo kaka babu owino jogi odonje UDA inda jogi odonje UDA support Ruto mono Ruto tiek tam ne ma 2022 gichak gi support Ruto 2027 otiek tam ne mara ariyo ochwadi 10 years otieki then Gachagua okwanye gi support mana UDA iminda Gachagua ochwade igni adi igni tams ariyo then after 20 years 2040 dipo ka jogi oduoko nwa lwedo to miyo wang'ato machalo kaka babu dipo mark the word dipo to kateka hinya to nyithiwa masani wanyuologi ema walam nigi Nyasaye wapuonjgi wasupport chiemo nigi bedie jotelo lakini telo macho wadwaro ni mato koro sebare o mari onge iniseno ng'at mamsungu koneno to ringo
Musungo nena jakom to musungu duto ma Canada ma Norway ma kuri o wajon dangani da bage mingane tuon bucham rating dudung kan nino Omari gimado ga mo na joduogi mokwongo gimna kwa gis joduo atieri an agent gimado ngiso joluo wa en ni Ruto ne okokwalo kura Omari Ruto noyombo mari ya wapenzi ada penji penja te duo kama moki gajori jodi epiem ne wan gi Wajakoya ne wan gi Ruto ne wan gi Raila gi Ngawa gi Mwaura dongi Mwaura jodi epiem mar gidwaro telo piny Kenya to ni lando gi kanyo Bomas doge ubi ubedo Bomas uri to ibabi udwoko ang'o momiyo jogi nodolore ot ne ging'eyo maber kabisa ni bwana Telo bwana Omari ng'ena nani ari Ruto matin ng'acha ne jakom omiyo thuolo modonjo ire jopiny then another thing Raila kano osebe momakre gi Uhuru to ja Kenya no osebedo ngima matek to sama ja Kenya neno Raila to neno Uhuru ging'eyo maber ka gigocho Raila to pod ngima matek cha ena bobedo koro ne ka gigocho atwara mabesa ni wondo ga Raila nene ga kode gi jogi ne gogocho ni Ruto Omari Ruto noyombo I'm telling you the truth mok ni no kwal ya no kwalango ipolo gimaonge no kwalango wasebe topi jakom kane ne bet jakom kwal gikite cha gikido majakom nga kodo mingeyo cha no kwala dir kaka ne kibako mai 27 mane kwalo bane no kwal to wapenje gimoro iko 27 mono mai ke mano kende Omari ara penja mar ng'ama riek be ng'ega no sitting president ne support ga sitting president 2022 Uhuru Kenyatta ne support ga any sitting president o support Raila no support ba nyaka okina matiengi gine die campaign pap gi support baba deep state system kila kitu Royal Media to koro negi kayamo gine no kayamo neri then Sava neni gi jomagi Sava neni ko deep state serikal gi system serikal Sava mido ganwa yauni eni ga Sava majoma maneni gago serikal neni gi nga Nenegrai. Koro gine magi au no Sava no gi wachinwa kaka no yombi gine magi gi Sava correct kama gidwa Sava ni unge kama gidwa gine magi gi Sava Omari okanyal mi simani takasi no mari ketna password to sim to mara ane manigi password Omari Azimio uni mauni Sava ya unauni Sava Azimio modulero kaka no yumbu Azimio nyinyi ndio mko na Sava nyinyi ndio mlikuwa deep state nyinyi ndio mlikuwa system fungueni hiyo Sava mueleze wa Kenya vile mlishindwa that is how we are putting it Omari sai kikitemwa kendo gijukeche Melo ngega maro beda dumo koyo wajori Omari asai kabisa aneno ka jing'eny kaendo ing'ama ni kanyo no endo maendi pod mana macha wan kaendi gi Onyi iluongo ni Onyi Jalamo wacho ne Koponi messages waduok ji penj wapenjo magiri wara kata ini penj waduoko gi kapoka somo penjo ambe an gi penjo moko achiel ari adek madwa ne apenji nyaka ne waket Ruto e kom masani en president maro iluongo ni moluor Dr. Ruto ngima osedhi matek moluor ker Dr. William Ruto yes ngima ji yuago ni Texan yudo kata bech moko odhi malo gimoro dhi malo to kano penje interview manyocha jo media obedo go kode to wacho ni mano be pod ngeka nitiere en gi kwano moko mar medo moko makata jo matiyo bibiro ndos matin kech gidwa gero ute moko achiel adek adwa duoki
mokwongo gima nyaka wayie an kodi kachiel gi janenowa en ni jo Kenya pok ochako dak ngima mar Ker Ruto. Pod wadak ngima mar Uhuru Kenyatta. Ngima ma wantiere en ngima manorwakwago gi sirikal mar handshake. Omari, Kenya en piny maduong'. Kenya ok en just a room minyalo design kawuono komi ni agolo ka aketo ka. Kane wadhi nominations, I think so, kane kore wadwa mondo jo Kenya okaw kura. To Ker Uhuru Kenyatta ka giriwre gi Baba Raila Amolo Odinga ne gilando nwa mogo mbolo siling 100. Sirikal onge mogo. Nitie kembni miluongo na mantimango maloso mogo. Millers. Jogi noluongo Millers. Bongiso kech ne gin shwane gidroje sirikal. Mongiso gin mondo gitung gi wave ne jo Kenya bech mogo to part modong cha sirikal chuo. Koro ne giholo mogo. Ma Kenya mangima mogo no siling 100. To giweyo deni. Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Koro sani pod Ruto ng'ang'ana chulo gope mane sirikal mar handshake orwako echi. Iwinjo. Koro pok wachako dak ngima mar hustlers. Pok wachako dak ngima mar bottom up. Pod wadak ngima mar joka thuonde ariyo ka. Manyoto makore morwako Kenya e shida maduong' ni. Iwinjo. Giwe duondo jo piny nigi insight ji igolo ji dhi timo maandamano na kian gimo bedo matek. Kwani sani mogo pesa di? En 200 gi bathe. To dogo mari to genyo to nyomo go kasi 250. Yes. If you can remember, ne wanyiewo mogo kae siling 250 ko uru en president ko wadi gi Raila Amolo Odinga. Then 270 go to 250. Ene tu ndaka 270. Ok ne gi andamana. Iwinjo. Koro mae en tugo mar paka na panya. Omari gimi manyo ka ok en ngima. Jogi bagi. Jogi rano donja sirikal. Tingen wang ni liaje ni ok en tugo. Ruto ok en Kibaki. Ruto ok en Uhuru Kenyatta. Ruto ok en Moi. Mae luongo ni Dr. Hustler 001. His Excellency William Samuel Ruto. To jalupne Rigathi Gachagua. Ka onge tugo mari kamari gi jo mako rigiji iwinda Omari kata maandamano dwa timore gitima maandamano en wang'e maber ni maandamano itimo to onge maandamano mitimo mondo kony japi iwinda apenji Omari ne oluong maandamano aundo no chung maandamano gisewacho podi iparo no maandamano no chunga ka onge gimo timore. Gimoro to chich ni samoro no timo. Chini ya maji kose. En chini ya maji. Number 2. Doni otin emomiyo pod usuko niti. To tin to kokonja piny. Iwinjo. Ruto dwaro gima konyo ja piny direct. Iwinjo. Mono no ting pesa dabal onyiewo go Azimio to ja piny endelea umia ok bi konyo. Pesa no manodwa chulo no ni mio few people. Afadhali oinwa go uchumi. Apenje gimo. Sani aneno kama to kwaro wang'e tok jakom kanyo malich no dwaro no jakom no kwal odwaro no jakom haki doge maide sem mata mano kwaro wang'e kama yo Raila 207 magi apisha Kibaki sadi sa dekutie doge mai mata en maen doge mai mata bigi loro TV maen mama doge mai mata no nikoro sani owuondo jakom nia alafu ado kelo nigi moro ko mari Okuyu riek. Gimo kuyu notimo. Okuche gi nong'iyo ni ka ji odhiga e kura Kenya to lweny wuok to gik gitimo. Gik gi ema kethore. Gin ema gidhi asara. Kone gibedo piny ma gigo kwan. Ma giwacho ni koro wang'e wadwa dili jaduong' ng'iyo makare. Koro gima ne gitimo. Gimiye mokwongo ng'ama onge mbi korgi. Mana ema mineno kama hapa kata mana MCA okokelo ya Azimio. To dwa bedo deputy president kata MCA achielo kokelo iwinjo then gikawo president numano kore e chairman mar Azimio ma en Uhuru Kenyatta sawa then Jeremia Kioni de Uhuru Kenyatta dogen party leader mar Jubilee Jeremia Kioni nango secretary SG mar Jubilee but jogi ni udie
Jubilee ni UDA. Iwinjo. Koro gima timore sani, ineno ka no kaw kanini kega to ketno Azimio, to kaw Sabina Chege oketno Azimio for some times. Then gichako giwuok ka kuro serumo ni gin koro gidoke e Kenya Kwanza. Gin koro gin jo UDA. Iwinjo. Alafu koro nigi yware. Ni ywaro kumoro nitie ni laro party ni koro Sabina Chege ma koro bedo party leader mar Jubilee, alafu kanini kega to bedo SG mar Jubilee. Yani kitimo kanango Jubilee osega ukga Azimio Jubilee ni gasiri Jubilee no dhi but jogi okaw ketno akaw Uhuru Kenyatta Jeremiah Kioni wako na sufuria wiye mondo jaluo nene ukui pod nitie mondo kage dhi maandamano to giketh giko kuche iwinjo ga kwano manka awinjo omera ODM nodonga kende iwinjo ODM nodonga kende tingero Ruto rie gimoro notimo Ruto no sponsor nyaka MPs mag jo ODM. Makateno parliament kacha. Jomoko ntimo jo ODM to gin jo UDA. Nikech UDA moro wake kanyo. Ema no miye kura. Ema no kacha kombo luor gik moko. Dewijo kiwacho gi ganu gino do lo teke yango e parliament. To kod war kecho gen onge ji kacha. Kacho kaw ga. Nikech kacho kaw ji botieki. Ibida. Kisengero ni dwa bedo jatelo. To nyaka ibed kod structure maber. Sponsor G nikech pesa ok no onge ODM nigi pesa keno maber magitalo sponsor kata mari maber MP be kata governor but being no mano kage team joka makelo nigi pesa to Ruto nogo kwano an kada mondo jogo kelna pesa ane mamiyo gi pesa to giyombo tabedo kodgi iwinjo to seche ma uwe kodini sani iwondowa mana ngima tek nikech Ruto no that is not the truth ngima mwadakie sani ma shida mokelnwa gi sirikal mar handshake Maru Uhuru Kenyatta gi owadgi mosiepni. Iwinjo. Koro jaluo ne gini maber. Ero jidoke mandamano. Indo kadoke mandamano, tingen kejo macho di mandamano, manyoro chwad tia gas, moko nyoro keno timanani moto. Osei to katanga mashughulika wechegi onge. To mari wachomo kama mandamano no bochopo kama jo pinye mabol emabo chako lawo Azimio. Boto po time makata ka Azimio biro kayole to jokayole makoro go ni nduru nikech ka git kamera mara kale to enuari bifu ikwalo gikiji iwango na rai muko udi timango koro boto po kama koro ng'ato koro bro protect mwandu ne makata ka gibiro umoja to jo umoja go makoro go nduru hapana mandamano kama koro wachome nikech jogi okro winjo wach to kaka koma sufuria dwa duoke nengo mogo ni en kanye bisa koma sufuria dwa duoko karwa ke wiya to nengo mogo ka to par ni ya oti kadhen maken pin sergeant sani koth chwe yocha koth chwe chien ka kalu mondo wa encourage jowa mondo pur otimo wan watero gi ndara to jokalejin puro okuche puro iwinjo wan wanenda bero daro mondo nengo mogo temango odo piny odwa duogo sadi kata mana gi chik luo jaluo ere ka dichuo kao sufuria mitedogo to rwaki wi abomination joturwa en ang'o manodonje yawa nyakan malokre to ka ng'ato tamre lokre tibiro chune gi lokruok aneno ka endi aneno ka ilongo ne Benta nyathi baba wacho ka ni sani mulo mana tike mos wacho ni nyaka nyochi duo koni tike mimulo anan sawa asuka wacho ni mari kawuono to igori dosla ma to pek machielo ano wan iluongo ni the truth matter wawacho ka endi ng'ato ka ng'ato wacho kako paro imbende chieng' moro kichaki maybe luongowa onego beni wabedo gi platform moro ma ng'ato ka ng'ato inyalo mi space mondo wuo nikech kata chik mar Kenya wacho ni wan gi freedom mar speech iwinjo mane gima samoro oseinyowa kata ka wan kaka joluo ni koponi wawacho ni TNZ ok yie kata ng'ato bo wache ni to ing'eni iwacho ni ng'amariek onego bed ni owene ng'acha cha be part ne wach matin kasto uriwo paro ng'ato wacho ni decide by your own but wene ng'ato chance mondo Omari adwa penjo moro who is the father of democracy in Kenya as per the social media Agwambo Raila Amolo Odinga to doge Raila Amolo Odinga ne mako pink party ne tiweji
Doge Raila Amolo Odinga ni ema party ne imiyo di direct tickets mok ji odhi yiero ket inosiep family. Yeah. Doge kae kama kata wan ka wawero ng'ama chielo to wan ilawa. Where is our democratic rights? Right ngaro gore ngalo. En ga right man en mi wuoyo gi wiye. To right ngero hinyo na jo dhoodgi. To right ni hinyo mana jaluo. Democracy mo wuoyo ga hinyo mana jaluo. Ni jaluo onge right mar golo pache to jaluo no be ng'ato riek. To rieko no kiki express. Kidi ma koro wabayo ni kidi ne wachako dwaro go democracy. Bwa chopo gore kiongo no waparo no ber. Tema kore kendo weno machako go ga kote. Gima timore. Doge kite gi wabaga go kuche. Oko kuche mose biro kwa go e siasa. Koro wabayo gi kite to gigero go udi to wabiro wadake wamiyo gerenda. Omari be mano donjoni. Wabayo kuche gi kite To wiko kite gichoko kite go gigero go udi to wabiro wadake wamchulo gerenda. Ande koro wariye. Eti ngato na wacho ni wang'ne go nyaka thumbe madewa miel igo like, okay. Kasto ngato wacho ni kikitame wuoyo we I enjoy democracy majakom. Umari amosi kanyo democracy ongeyo DM. No, there is no democracy. Baronjo ni blacks. Kata somane kada mana comment no kagi yenyo. Koro democracy man. Omiye ni ende bure tuma kaka to galo paje tianyo. Jomoko penyo nyakania ni ngama no ri diwe. Ngama no na diwe to imielo tu ma 2017 kama imielo tu ma kaka timiri yonge. Ni ngama no na diwe. Ni ngama no ri ne miel. Ngamano reno mie. In fact aboro je YouTube tamanyo ngata maido kamielo nasa TV mtamako. Mtamako. Karwazi umari koro magi gik mikelo ne koro moy. Anu anena news. Magi okay. Jamaro to 2020 no nyiew kure. 270 ni mogo ma 270 to in nyiew ka. Mogo na nyiew bwana supermarket. Supermarket ni yomuga pima. Na nyiew mogo supermarket. Apane nena maber pe. Na nyiew supermarket. 270. Anyewe kana 300 dini waziwe wewe. Na nyiew 270. Kara yela ge. Inaivas. Tai gikelo mogo mondo gokinyi Naivas mamia. Kicho buza dekni mogo no unge. Onge mane ngano kelo mogo mamia. Mogo le no 250. Omari ose wondwa moromo jo lokaloka pachgi. Yeah. Walokwa pachwa. Jakombe osetemo ne Kenya. Mano be kikwiwa. Erokamano maduong' ahinya. Wadoko Jakombe erokamano. Osetemo ne Kenya lakini koro oromo. Owene ng'ama chielo be koro teme. Kama osechope ko. Mit magi moro kochopo. Sajento wacho ni kuma koro chopecha. Tichich ni koro to konya paro maber. Pacho dok piny. Okwayane to mane adier kete wuon mane ni ejno. Ka koro chopo ejno makora mako lwete duonge loth. Okonya lidho stairs. Tang'iyo ni paro ntie ma paro boke. Okwayan jakom. Lakini wanyise mana adier ni jaduong' we paro. Ing'eno Omari. Mon wasir ng'ama chielo arakara. Omari. Nyaka wayie gi lokruok. Yeah. To nyaka wayie ne digital life be ma wantie sani. Exactly. Analog osekalo. To wan gi fresh minds. Onge ng'ama ne ok ochwe jatelo neno ko nyal tayo ji. Onge kama nondikie ni Raila ma nyaka tayo luo. To kama osetayo wambogo ike kodwa no. Wantie gi jowa besani. Wantie gi jima chalo kaka Kidero woda sungi. Yeah. Wan gi jima chalo kaka Eliud Owalo. Wan gi Fredrick Oyugi Dor ma wadu Gunja. Ng'ama wiye ler, chunye ler. Katigo ne sim saboru tie no Fredrick Oyugi Dor be omako simbi ma kony mane udwaro kony mondo mi yudi. Iwinjo. Wantie kamotingo ji kako yani wantie gi jotend luo mang'eny. Owalo biro marach. Owalo tiyo. Owalo biro marach. Jogi tiyo. To nyaka migi thuolo. Arane sani koro king'iyo ng'ato kaka Owalo no tam bedo MP Kibiraka. Yeah. Ne gimotimo sani ringo gi Air Force One. Okoma wale matinde yoro ker kama ker ok dhi to Owalo dhi to gi Air Force One. Yeah. Iwinjo. Ng'ia ne Fredrick Oyugi Dor Gunja. The hope of Joe Gunja. On opio anda yo keto ne an intellectual. Okwadwar somo. Jotend luo okwadwar somo, wadwaro dongruok mineno. Ok misomi book. We are tired with reading books.
We just want to see those developments. Iwindo. Ngato kaka parabolo nwa. Door oken empty. Yeah. To the hope marjo ogunja giketo kuom door. Magin ging'er ka giseneno door to shida yote orum. To ni jai lagi ok nyalo mi thuolo e ODM mondo tel ne ji. Mago jo migwe. Nyisore no ODM en party mutingo jok mok nya del. Jongo som gima timore Ugenya ka wuono kata nyoro kata wuono mosebe katima. Lokruok mane watimo Ugenya kwa dare e ODM ni mukelo dongruok. Wan kunya Nyaharwa, wan go Renga, wan go Agricultural College Yenga, wan kod Polytechnic Sega, wan go Forest. We have everything. To Ugenya to tin. Tong koro ya wadwa okube one usoma soma kata uranga no pinyorie kanye pinyorie UDA kila mahali wewe kila mahali UDA kila mahali UDA kwenye matatu UDA hata kwenye bar UDA hata Ugenya UDA Siaya yote UDA hata Kisumu Homa Bay UDA Nairobi UDA Kisumu kila mahali NUDA waon Asla 001 akedo tum akedo tum ngamado dere hey maendi iluongo ne LTN Low Trending Nation kaka wijono endo ho biro no kama endi chenro ni kelo ni ge umari nash kawuono wan ka endi go nyi Jalamo wacho ni koponi yudi kiluonge no nyi TB Togoi Modei you'll be under arrest and charged in court ni Roma kode ti luonge no nyi TB you'll be under arrest wacho ni UDA dam ngamo ero ni dere no dere Sara wacho ni umari ibo godho gi bwana wewe no yawa ngaro godho mokelo data kumoya yawa ngane to yawa ana kelo ni live client na gima client na were mawero iwijo ke client na monge kaka gi chiemo sane meanwhile awinjo wach dino luogo ni Sara Jemo teri dona tu in pokeshia kata jana Chamani gani kila mahali UDA kila mahali UDA ni UDA kwenye matatu ni UDA hata sokoni ni UDA hata sokoni ni UDA tawala inchi UDA tawala inchi UDA tawatu wote UDA tawatu wote UDA ubaguzi UDA na ukabila UDA na ukabila UDA na usawa UDA na usawa UDA na doremba Niko ngadremi to UDA. Atinga doremba en UDA. Kila fasmana. Salimia kipiri kipenzi cha watu wengi. Ruto ni game changer. Omwani waje. Omwani ni game changer. Rigiji ni game changer. Omari kedeja UDA. Manabla ni game changer. Ichungwa ni game changer. Omwani ni game changer. Oscar Su ni game changer. Telo ni game changer. Sakaja ni babala. Telo ni game changer. Kakuya ni babala. Telo ni game changer. Owalo ni babala. Telo ni game changer. Baba UDA. Telo ni game changer. Idero wala subi. Somolo game changer. Omwani ni game changer. Elisha Kuba game changer. Telo ni game changer. So we no game changer. Omwani ni game changer. Mago game changers. Mago jo UDA. Oyugi no game changer. ancora wallowe Ni game changer. Mama Reto game changer. Ni game changer. Dorcas game changer. Wala bingel kwala. Aisha Kuma game changer. Telo ni game changer. Oikuru game changer.
changer. 001 Embakasi East, Francis Murede, Senator Nairobi, Mheshimiwa Karen, Mheshimiwa Ida, Wanyonya, Gavana Siaya, Kisibia, mtetezi wa Ruto, chama cha wananchi UDA, iko sawa UDA, imeshuka UDA, ndo wanasoma UDA, wanatapeteka UDA, ziko sawa UDA, iko poa UDA, imeshuka UDA, hawako fili UDA, Wakenya kazi ni kazi, makanga na dereva, Wakenya kazi ni kazi, wapia mkokoteni, Wakenya kazi ni kazi, mama wabo, Wakenya kazi ni kazi, uwe mwalimu, Wakenya kazi ni kazi, mtu wa jua kali, Wakenya kazi ni kazi, wakulima na wavuvi, Wakenya kazi ni kazi, MC Jameno karibu sana. Wakenya kazi ni kazi. Oje chwaka. Imeenda. Na waziri ndiye maritia. Sikia. Wakati fulani tufuate fulani, kumbe sio ukweli. Sikia. Fuata nyuki. Ule asali. Nyuki wameingia kwenye mzinga wa Ruto. tunapata mikono, Hiyo ni asali. Omani wewe. Hiyo ni asali. affordable housing, Hiyo ni asali. sekta ya afya, Hiyo ni asali. sekta ya elimu, Hiyo ni asali. umeme, Hiyo ni asali. Wala uwe kijonuo. barabara, Wala uwe kijonuo. Wala kweno kimole wawele kwenye mekeba yokite. hiyo ni asali. Fuata nyuki, Ule asali. Nyuki wameingia kwenye mzinga wa Ruto. nyuki wameingia, Anakoro mali ulizikanyo. Ndugu zangu mbona, tunarusha mawe, tusirushe mawe, tutagonga mama, kumbe mama mzazi, kumbe mama mkwe. Omari jombo. No. tutagonga dada, Guarda, vieni un segreto. Dini ok, Omari. Koro manengo engima. For what we are Porwaendere. okay. Kanye kama Kenya tome. Kori wacho ni mae tu madibedo launching, mega launch. KICC. Miel maber, we chico rikomboto. Bwana Malaysia we recorda. Nero ka japendo nyiero kanyo maratari. Mani lungo to ondeka namu UDA. Chama ni UDA. Chama ni UDA. Si chama cha. Chama. Yani hata Mungu zopendi na hakuna chama ingine. Manyiso ni chama mudong. Mudong masabai mangima manigi future. NUDA. Unge moro. Ma igolo ne video 4K quality. But I don't want to video. Omar, nakana chak shoot. Nakana chak wear audience. They said no ka shoot wrestling. Mana wrestling, ma shoot wrestling mar Michael Jackson. No, Mike Tyson. Mike Tyson. Mane wata shoot penye maok mabor. Niane background no mano kani. Inyalo guys kanya nene kanya. Penye mabor. Penye mabor. Hey, Omari, panonyi. Babi chie, wale lo lena ngani. Apari. Lena ketna 1 million. Mono konyi ke onyi jok mani ngeji sani jo mari. Ako kora pare to kora ni to 1 million anda be kai. Ketna 1 million bang. Mono ko kapado jamman. Ketna ki boro kai.
Are okay. Blessed watching. Biro mana room. Okay, di rumah do kita. Kata ini blessed di be buru mana room. Onge machuere. Onge machuere. Kata blessed no buru mana room. Bet para tayo utamu wa maisha. Koro ne wan kaendi iluongo ne LTN wan kaendi kaka ineno no endo ang'ama kelo ni chendo ne pod iluongo ne Omari Nash cheno jambo ne mbele cheno meneno mbele mihodo wan kaendi gi wendwa iwinjo kaka wawacho no endo to wan ogolo mana pacho iwinjo ing'ama ni kanyo endo ma samoro wach moro nyalo bedo ni ochwany gimi nyalo timo en ni imbe ni nyalo biro tiwacho ya ok en kamae an kaka nanene ni obedi en kama to wan kaka joluo problem ma wasebedo go makata an mano to oseyuda mang'eny kabisa en ni ok wawene ga ng'ato begolo pache iwinjo to I can remember my learned friend once said that the greatness of ocean is that it accepts water from all sources molil maler ema miyo ineno ka nembe madongo kadongo kamano to kapo ni samoro idwa reject pi moro moya kumoro to samoro bedo problem koro kopo ni ati wanyalo wuok oko ng'ato ka ng'ato wacho pache twariwo taparo ni democracy mwawacho ni nyalo bedo democracy more than unyanyasaji because kopo ni ati gima sepenjre ni kopo ni wawacho ni democracy ang'o miyo kadhego mari party dalawa tigoya iyaw democracy tabiro go mari party ni wati Umari maru otemo. Gine democracy. Gine democracy. Gine democracy. What mwane? What mwane mane. Koro it has been a problem by the way. Ma noto nengo watres. But gima poro ka yego eni ngima dhi bedo mayot mbele ka diero nyingi. Ngima dhi bedo mayot. Jok ma wan go gi ing'e Ruto en ng'ama ong'eyo gima life en. Ruto ng'eyo ni ng'ato nyalo koso fare, Ruto ng'eyo ni ng'ato nyalo koso school fee, Ruto ng'eyo nyaka bech fare ma ok dalora kidhi town ong'eyo. He knows. Ruto knows. Ruto ng'eyo. Omari gima dwa timo ni mokwongo in next live nyaka idhi live ka in gi ker. Ka wan ni State House next. Well, when I was there, In fact, let me show you. Ikone adhibet gi Ruto mwenyewe. Yes. Leo nyindi mia tonge ngwedo chai. Mago ndo ang'iyo go tinde. Kazi ni kazi. Kopo no mia tonga bano kazi. Nitiere gi thum moro kae. Inawezekana remix. Mae wadwaro wero nke. Inyalo preparo turno. Wangini Ruto tuere. Wangini Ruto kawe. Kendo Ruto dhi nuoye. Kendo Ruto dhi nuoye. Kokiero to badi. Kokiero to badi. Wangini Ruto kawe. Ruto kawe. Kenya Ruto ramo, Ruto ema pete telo. Kenya Ruto ramo, Ruto ema pete telo. Nairobi ramo, Ruto ema pete telo. Nairobi ramo, Ruto ema pete telo. Ay. Hey. Ruto TV. Ruto TV. Rikiti Tiala. My friend. Wangini Ruto kawe. Wangini Ruto kawe. Kokidwar to badi. Oye man, oye keto live bakabur. Lamre ukatore. Akini jomoko bere wachini ato jogi ngamo hiro ya okoso makongo mane. Makongo mane ma jogo makawuro ya. Wano ngamo hiro. Wan so ba kendo wan jok mariek e gweng' gi.
Neno kakineno wakani. Kaka neno wakani arioni. Wajo ka tek jera. Wane jo marieke gweng'no. Kech mane mo koro watero light. To koro wadwoga migi direction. Koro ga migi direction. Mana ka gelo. Kateka ni akolo. Akeni nyo bodi apa ndivija. Bodi ang ne loa. Kumwari ni meyo weri yo mobam yor noti. Yor yo ko yugo dilu manyo ndara maler. Yo magelo wore ma emosiro So yor no seti. Osiro ne be. Yo ko burng'enye dindu pedo ma. Ni jomoko bende luwo bunge to ke weyo wang'yo. Erosito no wacho ndege. Wabro bende mede de kanyo. Yo bende tuko jubili lal bwani ri eura. Logo ndara goni idhi lam. To mane gima Ruto sekelo nwa igweng kila mahali. Ruto wono lando nwa jera barube. Olando gine ukwala. Odhi Migori olando kure. Otiyo kusoko tiyo. Daka matin no seto mogik moko mang'eny. Selosi. Gigo bro moko gimme ngano time. Omari alikai bedo mangima. Give me daktari time. Kanya sayo miyangima. Give me Dr. Ruto. Will deliver. Alika jogo miyami. 100%. Kanya sayo miyangima 2027 Omari. Omari adwa wer. To mana Ruto. Omari adwa wer moro ka. Magok jodere. To mana Ruto. Wer tigwa wer. Wan wadhi ka Ruto, wan wadhi ka Ruto, wan wadhi gero piny. Waol gi maandamano, wan wadhi okwadwa, wan wadhi ka Ruto, wan wadhi gero piny. Waol gi vitendawili, wan wadhi ka Ruto, wan wadhi gero piny. Oman! Mungu maandamano. Waol bwana. Wanaona kimetenda wili. Wewe mmoja bado ndio kwa tiaga tano seko tiaga sekora 2017. Wewe mmoja bado ndio kwa tiaga. Ngai mwase ko no wa. Ibiro tiaga. Ibiro ya Pedro. What? Tine yango bichenti niero. Asa bichwa dogi. Angi TV. I watch it TV. I watch the TV. I go to the video. Kawo kiwade. Kayo ketulia. Ya Pedro, giro katore one day ilugo ne Tibim family. My Tibim family, this is a company. Tibim family international. National kala. In fact, kawo belega. Ana nilunga ni Joseph ole. Joseph Cheriot. No, ungiona mali mtegi mokomanya ka wangi uru. Okay. Omari intali kana to me option. Yeah. Ni ikindi bedo famous tionge pesa. To kod balo tibedi gi pesa. Di yero. An pesa mamanyo mano gi maselando ga Nairobi kama ng'eny ne. An personally anadwa pesa. Iwinjo makoponi eti nitie gimoro moro ma ng'ato nigo oko kanyo manyamo ya pesa. Mopogore gi nego dhano. Mopogore gi nego dhano. Akere ora. Gimoro moro manyamo ya pesa kanyo mopogore gi nego dhano. Mano to kel watego. Omare kidwaro loko ngimani. To gima nyaki konge tim. Nyaki lok pachi igole ODM. Nyaki lok pachi igole ODM. Mano to ngimani dhi lokre. Omari you are a senior person. Bende samoro king'eyo. If you follow us manage winji in gi talent mana se no mi. Nyasaye miyo dhano talent mondo talent ni no obi okonyi. Ya okonya. Ok nyasaye mi talent ikonyi go joma chielo no. Konyo ikendi inyuono mari. Koro in be talent nini wadwaro mondo wa convert waloso beri maber mabro konyi to mana kiwoke ODM. No nanga molem no. No nanga motino. Adonyo UDA. Irwak nanga maler miluongo ni UDA. In koro dhi bedo hasla 002. Anana hasla 001. Ale bedo 001. Arwak hasla 001. Machiel, lewni gi ng'eny. Miachiel. Irwak warwaki ka. Miachiel. Warwaki omari. Mia jamba je. What about Hasla 001? Demonya lo kwa kada mana jogo mago azimio.
jogo ma zimiyo gin jogo gino wetewa jogo ma bozio gino jowadwa kata mana yuochewa to sama piny orieny nyaka walokre walokre mondo bed kod paro moyawre paro ma wawe di pacho ya gul moro ne kanyo ko kaso ma ko kachuolo ba chua ka orega manie gul no tando koru ka wona nindo ke japana wadwa ni kedo gul machielo mongo yanga o komisie me wanga ka wacho pacha do ni kikatem idwa na dhikanye ta jaka nyoto kendo chiemo moro kae mar mane walo giro dhi chiwo timo donation Siaya to jakom kwer ni mano ginago ni gin chiemo koro kelo tuno gotul GMO yo jakom wo GMO odhi ka joka no se chiemo bono se yie iwinjo odhi ka joka no wange dichumo jona nan gutunde na no wacho kichamo chiemo no tundi ka keni chuo bedo gutunde to nyiro bedo ne bete no bedo gumangi mama watamea makende ai ya uri ya wajako wayeje baba lakini otamo wago badwa piny ne wahero baba to rem mar uhero emohere moloyo wan ne baba no aheri but rem mari no dwa heri to my slogan no be me to Onyi wacho ni ati gin ne gihero baba kabisa but koro rem mar baba no dwa heri baba makoro lojo gi uketho ji koro gisani endi ko pokotiku gini uwacho weche adek madongo ma pane japiny nyalo dhigo. Chiel uwacho ni maisha matek ni oken mar Ruto ma pod maisha mar handshake ma Ruto koro temo mondo loke. Wacho kendo no mano dhigo mbele ka wacho ni ati mbele ka kopo no sitieko go to maisha biro dhi yanyu maisha dwa bedo maber mbele ka koro nyaka wavumilia nikech jowa moketho gini to gima dwa kwero ji ni mondo kik wamed ketho gini ahinya wach mag maandamano go kik wadonjre ingeta kiwinjo ka ji dhi e maandamano dhi endelea gi shughuli ka ipuro pur ka in welder tim welding ka in carpenter tim carpentry ka in japuonj ng'ato ka ng'ato makare gi lwete te mondo watiuru matek mondo walokru ngima nikech change ama lokruok chakre kuom in iwuon ok inyal bedo kanyo mondo ng'ato lok ngimani in iwuon mana kaka wan bende wabedo piny mana no waste time mwawere kod nguo zamani bora ko nguo mpya hivi korin be ber piny go kweli to ng'ata ma tunye gombo join UDA to kia kako nyalo join UDA ona message a namba ji mang'eny nego kata Facebook kata kila ma ona message sani UDA ni warwako kama mora Luland kucha warwako nyaka Jera Center wan ga agent ong'eny nyaka Kategu village wan ga agent kila mahali UDA wamake koro in kamera moro mantie igombo join UDA tikeka kinyalo koro just contact atezi mi wueni wan gu kod bara achiel odiam machele mano siti lakini gisechako loko sani kiloko majority wan jo manite do chendo kidogo to bedo se lokore na gin joseph but gise change kezi gineno ingeni sani en dongruok mineno dongruok ni wacho nikech wacho tanyalo wacho mang'eny lakini watu waneno hata kum wuoyo mar jopiny lokruok nitie walokre uru Omari eno kaka ji oloke maandamano sana idhi neno kata no dhi bedo dhi lok piny ke ji ool don gi nyiewo gaji to kata in ng'ama wiye ber inyiewi ni mondo idhi e maandamano odhi ogoyi ni nyiewi mondo odhi ogoyi tear gas yani idhi kawo siling 500 mondo odhi ogoyi tear gas to tear gas ng'eny gima rach ma kiywayo to biro affect kata wan wa affect wa nikech wan ogowa e 2017 pod ologo wa nyaka kawuono koro tear gas no gima koro ben ng'ato jazo shit go kabisa to ng'eny jotelo kata odhi ka gin yien ma gimuonyo gitimo ang'o gin sawa gin kaka igeche ma kata go tear gas ok donje in kori lieri gari in ringo to kodhi ure gik moko machalo kaka maandamano ng'ama to dhi maandamano en odhi ariya kende keche nuno ng'e gima timo ini bro wala vijana mama age ma wan goni ibro go ire sase bro ibro kata mana tur chingi ng'ato bro turo chodo kata ithi bwana tija welding ng'ato chodo lweti ilwadhi wang'o ga
Ije makanika ija wiring bwana wangi mineno ngato go resasivi ingi mi bet indio ichiemo wangi ok ne ni bro tumu gigo gango in gi dhako kod jobi waweru kod mandamano in rodhi mandamano no nendo miang yeme giga siling 100 mo kimi siling 100 na ngono ya ngano kaka to beluongo ngajo ni jakech mago jokech magi be wal ine ni jokech kimi neno ni ngata an na chamuri mo ni ngo jakech gani odiem bengeli gimi chama dangi wachi wan wa yinga mi wan gote ma wuyo ni denga mi ukiuo kendi vinja bwana Awini wala ikon ingiteka mumi at least inyalo wuoyo. Nga jakech duwo donyo jokech msaka wala makaje kuma dano dachi kodwan ilemo ni dwa konje to kani go kwan ga ilemo ma to wa chiemo kan ga ilemo ma chiemo magana live ni kawa tieko owa ga chiemo maber obari ni ka wono ka inka kinyi de choki chwe ni ka kimelo jama kaka wono mari gimelo jama ka To achiem ka ng'e maber na chamo chiemb UDA. Chiemo ta chiemo tini bwana chiemo mutini matek ma ok serikal ma mari chiemo mutini matek ok chiemo ban kidi na lu street ke besanda kwa ligir ngado na lu puri ali ka adia go seka na pakra ni nda tioma itio kul ijaku work hard young man yes gasmane uso kani kao die tonja gasno buru ndo ya tini chama Wala siem kamera no ka kwalo gasmane. Gasmane kwalo buru ndo nyati ko chama chimo Bwana cameraman me camera siem yo kwalo gas. we kuru unya kan ma de camera chiga o kan we yinu be mundo kuchi wan kana ni chiga na dia fiesta on Jalamo fiesta 2023 wan gi fiesta mana ko kam wale timelo to kura wadde go kelo ni UDA wadde no wet didi ai wacho ko meru didi UDA dio nyaka no we oro in ko ri wacho ka jomoko i bwana dimos to ing'eyo omari kata wan maromo telo wabro chungwa be kamo chopeni Anto in fact Ruto says that on wayo kada kiwok from nowhere nyalo chungi ben kautelo kako Ruto nyatim mutoto maskini ngamana nguso ken mana kere gwele kete mango sani president make en ke ko mo koro wan be wabro En ke chungi ma wanyalo chungi kato bedu Kenya kato bed kure kata kama jianyo wani wabro bero chungi an kana mana ko gimuri bena dala e ODM ikria biro abi anti ko dikai UDA no kalwo signboard on ma next week Monday ab guro signboard ma UDA sega ya kwano pin jo ibina duwe mo nesira woni jabi nasiri amala dala na nasiro nyako sira adala ko sire ko bitama chien Moses cancel time no cham wa guro boka acham tama yo ta kuki kibugi mana dala sega koro mheshimiwa dala sega Eribindo kasa jento wacho ni ikori. Tinga ngwe chuma UDA go. Eno ngwete. Abiro ka ikra. Yo kusele ngmeya ile. Koro wabiro. Wali UDA wadorwa kukamora mora. Wadorwa ku UDA ni nyaka kama oki expect. Omari o UDA idwaro wak nyaka kama oki expect. Ewindo. Todonjo sani. Odonjo. What is guru signboard next Monday we will be there. What signboard my UDA. Josega ikre Monday what kilo signboard maduong esega mondi kuni UDA. Sajene 2027. We will face you. yo secreto gini. Kamano tonge tugo. Wako manajo. Omari we are go getters. We are go getters. To kwa gundua ile Omari gimo wango kwan go shuo kwa wachi. Omari gimena no liaje ni ko keto posta sega ni chungu. Tenya koyo. Mano yombo manya kalande. Manya kalande jete lando. Jete kalande. Wa deri lando kan ala adala in mate. Adala yekre. Sega fitting o yekre.
To ko wacho no support. Ko wacho sawa. Kosi ni to kat wada. Mano ni sawa. Wacho no telo, but oduogi UDA batene modok. Ya kwa negotiate. Nikeje okwange maber. Una muogo tabia cha kujokelo ka. Ya kwa nuko kwa na. Kile safka yo ka ugi. Obanyo ka to live no man. Hey, live akawuro. No, Omari. 2027. What the bedogi loko mathoth. Jimangeny mande lockdown. Ni jo sega ro ni jo sega ikre uru gi fuel gi kibrit. Erokamano nyakoromoge wago erokamano ahinya ing'amono ne kanyo no endo watieko maber wachako romuru kanye live makiny iluongo ne Super Sato. Kokamano an kaka pile pod madam macha iluongo no Marina LTN Luo Trending Mission.